Nyakorom gajonka moro mintiere machiegni nonro mar gazet dakika en 33 tok sa 12 mar okinyi. Wanono gazede ariyo kaka pile. Antiere ka gi The Standard kanyakla kod Daily Nation. Thor weche momi pek bendo pogore. Daily Nation omenyo thor wach kotenre kod anyuola mosebedo ka kedo kod tuo mar kansa. Kuom thuolo moheo higni 30. Wang'eni piny ngima no hingo World Cancer Day. Odiochieng' moket kende mar hingo tuo mar kansa. Chieng' tarik 4 dwe mar 2. Manen chieng' tich adek mano mar jumani. The Standard gikete kanyo ni illusion of numbers. Makaluore kod romo mabende jatend piny William Ruto nobedo godo kod jogek mabende lap ndong ne kombe mopogore opogore katiyo kod otiko mano mar UDA motelo ne yiero mar higa mar 2027. Romo manotime kar jot mar State House mabende noywayo jochung' 12,353 kata kamano oseodhi ni thothgi ahinya nawuok mana e gweng' achiel. Koka mano kan kenda antiere ka gi Julius Otieno. Julius machiegni nyalo mna ka thuolo mar Musa Jikoram Gajwang ka geno mara ni Achiew Makare. Achiew Makare erokamano Sharon. Achiew Makare wabiro kama wang'isa oganda luo gima nie oboke ma kawuono. Mana kaka isechako mana lidhe matin Nation Daily Nation ka achiel gi Standard The Standard newspaper utingo sigana ma beyo ka ber ka kila ng'ato somo mondo ne anen to weche mag kansa gi tero ji nade. Iwacho ni familia achiel ose chande kansa kuom higni mok tin 30. Standard otemo konwa kaka aspirants ama jok madwa dhi laro kombe mopogore opogore gi chama mar UDA kara ng'eny gin jok mawuok mana bath Kenya achiel mopogore gi kaka nwaparo ni kila part ma Kenya jiwok mar laro kombe mopogore opogore gi chama mar UDA ma jatende en ker William Ruto. Ang'en wadhi ng'iyo sigana matin mantie lakini ng'eny ne to ng'ato nyalo nyiewo oboke wuon mondo som onene gima nie. Mana kamana ng'eni sigana gi duto te Nyakorom Gajwang' iwacho ni thor weche makamagi bende gin mamago ma jopiny gombo mar mondo miyo winje. Apani wacha gi gazet mano ma The Standard kama gindike ni illusion of numbers. Illusion gi dhongere Nyakorom Gajwang' en gino ma awacho ni it's wrongly misinterpreted. Oko kete kaka nego bed ni entiere. Dibede ne kwan mag oganda 12,353 ma bende oseyangore ni dwaro chuge kombe mopogore opogore. Nowuok mana e dhot iwacho ni thothgi kwan atamalo 50 nowuok mana e dhot achiel. Mane mwachak godo The Standard Nyakorom Gajwang'. Mana gima aneno jo Standard temo wacho ka ni mok tin ni atamalo 50 kara wuok iluongo Rift Valley. Ting'eyo kono e koma ker wuoke. Machal ni jok ma area no neno ni ka gintie e chama ama e party mar rais to yiero margi nyalo bedo mayot. Kaka ng'eyo Nyanza for example ndalo mane baba nitie cha ken pod nyalo timo nyaka higani kane sayudo chama ama otiko mar ODM to yiero mari nyalo bet mayot matin. Kora paro mane momiyo jo Rift Valley ama jok ma yokor gi ker konyo neno kapo ne wadhi kawo ama kawayudo otiko mar party mar UDA to yiero nyalo bedo mayot kopogore gi jok ma dhi laro kombe gi party mamoko ama ka gidhi laro kombe ka gin independent maonge party ma gidhigo. Lakini kata kamano kitemo ng'iyo list ni to nitie jok manowuok kuonde mopogore opogore ok Rift Valley kende nyalo bet ni Rift Valley emowuok ji mang'eny lakini king'iyo gi nitie jomowuok Nyanza, nitie jomowuok Central, nitie jomowuok Coast, nitie jomowuok Nairobi. En ji moriwore lakini kata kamano jok mawuok Rift Valley chal ng'eny molo jok mowuok e kuonde mamoko mag piny ma Kenya. Nikitse bende ne ntiere ni kwan jogik ma bende wuok e god Kenya bende nokoyangore malong'o ahinya kiwacho ni seyo bende ne ntiere gi jotelo ma bende nochopo kanyo Nyakorom Gajwang'. Wach makamano nano ka The Standard omie pek e ite mano mar 4 gi mano mar 5. Kieso ite mar 4 gi mano mar 5. Iwacho kata ni e gwenge makaluo to par ni romo makama Julius bende bedo banka koro nwaseneno listi mago mag nyinge iwacho ni the big names, the new names, nyinge manyien, nyinge mana wang'eyo ma bende nosebedo siasa mopogore opogore. Ahinya wan kaka joluo ng'eni dwaro marwa e gwenge mag Nyanza en ng'iyo ni jomage ma bende dwaro chung koda to bende nwaneno gi motelo ne romo makama Nyanza aneno kanyo ka noywayo matin ne naneno listi no kae Nyanza noywayo matin ne ji 600 ma bende nodhi e romo makamano. Nagitemo ok apar ka 600 tin kabisa kiparo gi king'iyo kaka ne yiero mar maiga mokalo ne chal ama yiero mar 2022 ne chal jok mano laro komgi chama UDA Nyanza ne tin kabisa makoko ka ginyalo chopo 600 matin namba no
nyalo bedo kodhi malo, lakini king'iyo ODM gi UDA osechako bedo ka dwaro loso coalition ama mondo gibi achiel kapok yiero mar 2027 otimore, lakini nitie jok mane chako ywak ni to okwa tim zoning mondo ka wacho ni Nyanza en stronghold ma ODM, then UDA kikel ng'at madhi laro komora mora kono giwen UDA ka giwen ODM, to ka en Rift Valley en stronghold mar UDA, then ODM be kik field candidate ama kiket ng'ato mondo lar komora mora e yo mar Rift Valley nikop kono en stronghold ama teko mar UDA ng'eny e piny mar Rift Valley. Lakini aker mano ka gidhi winjore mondo gitim zoning no ama okan giwinjore wach mar zoning mondo kila party oket candidate ama oket ng'ama dhi yaro kom ama dhi goren komora mora kila part ma Kenya, Nyanza, Rift Valley, kila kama ma Kenya. To ng'ini wach zoning no bende mogane bende winjo kaluwore koda lalruok mano mar UDA kanyakla koda ODM. Kata kamanya korom gajwang kaluwore kod kwana mano moheo 2012 ma bende nochopo kanyo. Iwacho ni 960 kuomgi 980 aspirants makamago na wuok e county ma Nairobi. Nakuru kanyo no aspirants 681. Nande nayo kanyo aspirants 628. Kata kamano ibiro bedo kisomo wach makamano e ite mano mar 4. Weche mamoko mabendo mipek kotenre kod weche mag somo. Midhiero mago mag jopuonjre manyawawa wacho ni ghost learners e skunde mopogore opogore. Nyaka sani bendo oseyangore nitiere ghost schools magi koro skunde manyawawa nyakorom gajwang. Maromo kanyo 87,000 to magi sikunde mabende osebed kicholo negi omenda to gionge tiyango ni gintiere koda jopuonjre. Kinde mokalo nano kanyo ka jatend migawo mochung' weche mag somo Julius Ogamba noyango ni ministry kata migawo mochung' ni mar somo lalo bilion 1.1. Koro kinano oboke ni wacho ni kaluwore gi nonro manotim gi migawo mar somo, nyithindo mok tin 87,000 kara gintie e buge mag sirikal mag wacho ni mag nyithindo mag skul, lakini kidhi e skunde go to nyithindo go onge. Iluongo gi ni ghost learners. Nyithindo go onge, gin e records nying nitie e buge mag sirikal, lakini kidhi e skul wegi to nyithindo go onge. Kendo gimoro maduong' kanyo ma sigana ni wacho en nitie skunde mantie oseger nyaka classes lakini nyithindo onge e igi. Matiende ni ka sirikal oro pesa skunde ka giparo nyithindo nitie skunde go lakini nyithindo kara onge skunde go. Kendo king'iyo nyithindo mok tin 87 kara onge skunde to e buk ma sirikal wacho nyithindo to nitie. Matiende ka sirikal oro pesa to pesa ni ok chop nyithindo ama ok chop kama dware cha, dhi e mfuko mar ji binafsi. Labda jok manie ministry ama jok matemo timo kelo ama inflate ama medo numbers mag nyithindo ka nyithindo onge kanyo mondo gikaw pesa no gikete mfuko. King'iyo nyithindo 87 go pesa ma sirikal oro, ma en pesa mang'eny. Kop king'iyo national school for example, sirikal oro kila nyathi pesa mok tin 27,000 kila higa ka higa. King'iyo junior secondary pesa nok tin 15,000. King'iyo primary en gi 1,500 kila nyathi ka nyathi. Matiene en pesa ma ke oket kama achiel to en billions ma wuok jo Kenya chulo sur pile, lakini magi pesa mok dhi konyo nyithindwa, dhi kuom ofuko mag ji dhi temo gidhi en corruption, en mibadhi mane nitie e ministry mar migawo mar education ama mar somo. To madwa ka wach ma kerwe gi ber kong'iyo wach ko ok en gima ber ka jigolo pesa, jigolo osuru kila ng'ato ywak ni kopo osuru ma serikal kao koa e mfuko wa, lakini pesa gi okonywa, pesa gi dhi mfuko ma ji binafsi. Ok en gima ber. Dwa ka serikal ong'iyo wach ni to jobagi manene notemo kelo nyithindo ma ok exist ok ikete system, then gikawo pesa ma jo Kenya matek mondo oyud gikete mfuko giwegi. Ok en gima ber. Mano nyisi kit mibadhi mabende ogo tiach kata mana mako tiach badi migepe mopogore opogore. Teite mar ariyo piny kanyo Julius na nitiere milome mabende nochiw koda bad migawo mar obila mano kowuok kuom jaul wach e lo obila mane ite mar ariyo piny kanyo. Mano wach mano wuok kuom
Mushiri Nyaga. Inyalo paro kanda mago mag jopiny mabende ni rodho kana tugo pool gotieno. Manyaka sani jopiny nochiwo ywak nyakor Gajwang' mar mondo mi kawnegi chik. Tadiera obila nowacho kanyo ni ne gisebedo ka gitimo nonro kowuok kuom bad migawo mar obila mano mong'ere kaka Internal Affairs Unit. Mano wacho ni biro bedo kikawnegi chik mager kaluwore kod oboke mabende ne gigolo chieng' ngeso mar juma mokalo. Sani koro yangore wach mabende Senator Manandi Samson Cherargei nowacho ni obila manego bed ni kawnegi siem mager kaluwore kod timbe moko winjore sani korero mi transfer gibiro Nairobi kae. Jogi osekel nitie moro okel Lang'ata ka nitie moro oter Pangani moko oter okel gi Nairobi ka matiere ne mane police wacho mane jotend police wacho ne jogi ogole tich ama ofisa gi oket thenge matin kaluwore gi nonro mane dhi mbele jo kara ne ok ogole tich. Gima notimre ne jogi okel gi Nairobi ogol gi kama ne gikose kucha koro okel koro gibiro tiyo Nairobi. Mano ok dhi mi officers go mondo kendo owe timo gima ne gitimo ni jo Nandi ama vijana mane tie Nandi mane tugo mar pool. Aparo police kowacho gima dwaro aka gitimo ne gi promise ama ne gikon jo Kenya gidhi timo nonro mondo gine adier kama ne tie jogi manokoso kose police manokoso. Lakini kar mondo gis jo Kenya no wasetimo nonro chopo kama jogi mane gi makosa ama ne gionge makosa ok giwasgir kabalono. Gima luore en koro gikawo officers gi transfer gi ka giwuok Nandi ka giduogo gi Nairobi. Mano miluongo ni impunity ma dwa ka police service otemo gnyogi kabila kop ok gima ber ka police timo gima rach makela ng'ato gima rach lakini kinyne tiwegi kendo iduoko gi e tich to gidhi mbele ka gima otimore onge. To seyo maka mani mere mana biyo ni obila inyalo paro ka nonro makoni kod kocha iwacho ni timo inyalo paro kata mana nonro mano mar obila ma bende iseyo ni nomonjo Gachagua kanisa. Bende pod nonro bende pod itimo nyaka sani. Poko wacho kata gima gino nyaka kawuono to Gachagua osenyaka dhi ka police IG wik mokalo ne gidhi neno Douglas Kanya ma en jatelo mar obila bagi wuoyo kod office bagi miye aparo ne opposition ama Gachagua gino nomiye odiochieng' 14 mondo gitimo neno mondo gisgi to gichopo kanye tarik 10 ndalo 14 gorumo tarik 16 koro ritaren to kochopo tarik 16 police de wacho nonro chopo kanye kose kaka ne opposition wacho ni ginyalo dhi ng'anyo kapo ni police okotimo nonro ama okome gi report maber ewi lweny manoyudo Gachagua e kanisa Manyeri. To ite maraboro Nyakorom Gajwang' lokruok e duol mochung' ne weche mag yiero pacho ka Juma Nyakorom Gajwang' nono kanyo kama ne en jata chenro mano ka duol mar IBC Hussein Marjan nogwetao kanyo koro nono kanyo ka IBC nochugo kanyo Moses Ledama Sunkuli mabende biro bedo ka bedo CEO kata jata chenro maduong' ka duol mar IBC e yor kojolo. To Sunkuli ni bende osebedo IBC kanyo nikech osebedo director mochung' ne weche mag electoral operations mochung' ne weche kaka itayo yiero pacho kae. Gima nyobogo ji mang'eny en ni Marjan nantie gi jolupne ariyo 2 deputy CEOs jogo tenyo commission owejo jariyogo oko kata ng'ato achiel kuom mondo bed acting CEO instead gidhi director moro mane en piny matin kata kamano director ni ilongo ni Moses Ledama osebet a system osebet e IBC kuom ndalo mok tin ahinya matin en gi experience e IBC ama yore mag yiero lakini gima nyobogo jo Kenya to ang'o miyo jo commissioners ama commissioners mag IBC oweyo 2 deputies mag Marjan to the director moro mapiny mondo bed kaka acting CEO chal kagima deputy ariyogo mag IBC go ama mag deputy CEO mag IBC chal kagima gibe ginyalo wuok e tich ama nyalo gorgi e tich kata kamano ben contract girumo 2027 kachakre kanyo aparo ne momiyo labda commissioners wacho no wamany ng'ama nyien ama wakel ng'ama piny matin kop jogi chiegni wuok nikech ibiro bedo ka giwuok ka gionge to yiero ni higa manyien koro nyaka gichak bet ma ting'eni gima mako dhok mabendo gana na penjore ni nang'o miyo ni koro Marjan wuok e apisi kendo gwe tao to nek bedi tam ne rumo chieng' tarik 9 dwe mar 3 higa mabiro dibed ni en kaluwore kod limbe mabende kweth mar opposition kweth mapingo piny wacho nodhi godo ka IBC atemo neno oboke mar Nation en gi sigana malure gi gimomiyo Marjan nogole tich gitemo wacho ne nitie weche mag procurement ne nitie company miluongo ni Smartmatic mano supply technology mane otiyo 2022 to chal kagima Marjan notemo medo company no ndalo no extend contract ka commissioners kia to kagima mane nyalo bedo no kelo wach
e dondruok e kind commissioners gi marjan kata kamano an wadhi e nation mondo wanene matut mondo wanen to en adier en weche mag procurement kosentie siasa moko ama opposition ema nodhiro commissioners mondo gol marjan office to panya koram ga jwang marjan ni nodonje APC e higa nodonjo kaduol mano mar IBC e higa mar 2015 bange nokete kanyo CEO nokete kanyo kaka jata chenro e higa mano mar 2022 bang wuok mano mar Ezra Chiloba e higa mar 2017 makoro donje yor kojolo mano Moses Damasun Kuli bende koro bro bede yor kojolo kum thuolo mar dweche 6 kapok IBC oyudo jata chenro manyien te ite maraboro piny kanyo bende wang'eni ikruok makoni kod kocha nyakorom gajwang dhi nyime motelo ne yiero mar higa mar 2027 aneno ka koro duond bura mar ODM oyudo jokanyo 300 mawuok e duond bura mar PA ni nyakorom gajwang Pamoja African Alliance tingeni en ga mar Kingi mano Senate mano speaker mar Senate to ngena Kingi ne ja ODM kane pokoloso chamane mar PA lakini tie gimama ntie pattern moro matimre yo coast kone maparo ni nyalo bedo interesting ka jidhi 2027 coast osebedo kama ODM nen gibi mang'eny kabisa coast to chal ka gima mbi mar ODM coast no chal ka bod kabina podome oduono omedre matin ko king'iyo sani ka jiwuok e PA jibiro e ODM king'iyo by election or manito timre yo Kilifi kono ja ODM emanoyombo then king'iyo jotelo makono king'iyo Honorable Joho king'iyo ng'ato kaka Abdul Swamad jotelo tu ma coast kono gioge gi weche mang'eny kaka weche mwawinjo yo Nyanza kama ODM na strong cha kora ken ODM ubedo strong mobedo medo giteko kabisa e coast bang Raila nindo kose gina ngomiyo giling to Nyanza tontie weche mang'eny no ODM no bandi serikal o kikadhi serikal lakini jo coast to giling kendo ling mar gi ok ni giling ka giwoke ODM giling ka gine ODM kendo gineno ka pod jimo ko ke party moko kabiro e ODM matin party temo bedo ama medo bedo ma otegno e coast kata ka Raila osewewa aparo ni labda en gima en siasa labda maber sana ni jo ODM kapo ni ginyalo bet kama chiel mondo giwinjore to giket kura kama chiel nyalo migi teko mar bargaining kaka gitemo bargain gi UDA mondo gilos coalition ka gidhi e yiero ma higa manyien to ko wuocho kotende kod koloso kotende kod siasa nyakorongo jong mag duond buche ite maro chiko kanyo bende no kanyo tipo mar Dr. Oburu Dinga Oginga nyakorongo jong ma bende pichane ochiw kanyo onde kanyo ni Panicas ODM UDA pact falls apart wach zoning chama bende ni lose motel ngeni bang UDA koro chiwo jochung mopogore ahinya gwenge mag Nyanza samoro ni geno ni kaluore kod landruok makama samoro nyalo wacho ni koro wasiruru ODM wawenu Nyanza wawenu UDA Rift Valley lakini jalga gima ok bet kamano kaluore gi kila ngato dwaro kila party dwaro mondo bed gi wajumbe labda Nyanza ODM dono bed gi wajumbe Rift Valley gi kila part mora ma Kenya jibe wacho ni kaponi ogol zoning ni kaponi ket zoning to jok nyalo wuok oko ndigo kura nyalo bedo matin sana kula mar ker emamiyo jomoko wacho ni kik ket story mar zoning we kila ngato odhigo kura mondo kila ngato wuog odhigo kura ne ker lakini jomoko to wacho ni ka watimo kamano to nitie party moko manyalo biro bado jodiere ka baka kome mana dwa loyo ko ne wa split kura magwa kura paro neno wach ma jogo dhi temo wuoye kaka gi medo endelea loso coalition magidwa loso mar ODM gi UDA mana kamano wang'eni wach makamano biro bedo kwa dhi kwang'iyo kaka biro bedo ka unfold kata biro bedo ka timora nikech wang'eni twak kata mna lalruok e kind UDA kanyakla kod ODM en gino yor mabende dhi nyime nyakorom ga jongo were gima notenge Julius nitiere wach mabende no makowanga dongo kik makawuono no loso kotende kod mibadhe mabende timore sikunde mopogore kanyaka sani yango ni nitiere sikunde 87,000 manyawawa mabende osebedo ka yudo omenda ite mar apar piny kanyo bende neno to gima mako dhoga nyakorom ga jwang omenda mag mibadhe gin mana in billions nitiere siling billion 10 mawachore ni higa ka higa lale migo mochung'ne weche mag pika iwacho ni 10 billion lost annually in water leakages ma wach mabende wach kod jatend migo mochung'ne weche mag pii pachoka man engineer Eric Mugaa gima 10 billion nyalo timo e higa achiel en gik mang'eny 10 billion nyalo gero subtande mok tin na par 10 billion nyalo tero nyithindo mang'eny e skul 10 billion en pesa mok tin en pesa mang'eny makapa en pesa malal e higa ka higa en gima
en mibadhi lakini king'iyo asebedo kaluwo committee mar Senate matemo luwo yore mag pi gi funds mag counties to ineno ka gima nitie gimiluongo ni revenue water ma sana sana en kuoma ji kwalo pi sana sana en leakages mantie labda gitiyo go pipe moko moseti ama machon mago gik malalo pi to in the process lalo pesa moko be nitie jok moko ma be mi pi nono ji kabila ko kano thisan kucho jogo supply pi ji nono koro onge revenue ma pesa mag yudo pi makamano lakini ng'enyne en mana kuo moro ma kawaida cha mibadhi moro ma kawaida sa Eite mar 12 wang'eni na machunglo mantiere The Standard kapok wadhi e Daily Nation lakini kaka jasomo katun mantiere e gazeti mar The Standard eite mar 12 ineni yo machal nada no ng'at morwako machunga e wiye nyakwar gajwang' to chal ka gima en gi magina to kalenda bende oting'o mano mar higa mar 2027 kaka jasomo ineni yo machal nada chal ka gima ODM iluongo ni self destruction ODM gore en owuon odwa gore gi bunde en owuon mondo lipuka kata ka konto mako no 2027 ema miyo ODM dwa pogre mondo bed tie jok moko madwa support William Ruto kaka ker jomoko tie madwa dhi wacho ni William kikwa support kora paro en goch mane ODM manyalo miyo kata kapok yiero maiga manyien ochopo lakini Julius opogore gi mano kwa mano tenge aneno kanyo ka The Standard bende menyo weche mago mag tuke mago matimbre pinje maoko kendo siero tim mane aneno kanyo chin tarik 22 iwacho ni when League Cup final will be held at Wembley Stadium rom kanyo saa 1:30 mano mar odhiambo Arsenal biro bedo karakre gi Man City kanya keni isiero tim mane ka onge tim lakini ionge tim manyiso ni koro ijaman yuko sija Chelsea anaja Chelsea lakini koro kata the support Man City kalure gi kaka pinchal adhi support Man City mana kamanya koro kajua ma ogin tuke mabendo ganda bro bedo karito kata kamano aneno ka wadongi dakika 5 kapok watiko nonro mar gazet gazet mar Daily Nation yakoro ngajwang thor wach mabende gimiyo pek en midhiero mopogore mabende jotuo sebedo ka kadhe kanyakla kod jo arita mabende sebedo ka rito jotuo mantiere kod tuo mar kansa na isini chen tarik 4 mano mar dwe mar 2 higa ka higa piny ngima jahingo World Cancer Day ntiere familia mabende sitochge ochiuka ntiere kanyo wuoro ma nowito jaode higni 33 mokadho mano ne higa mar 1993 bang'e ochako wito min-gi ochako wito kanyo wuon-gi en wach moro malit ma bende anyuola osebedo ka kadhe kaluwore koda tuoche matama makamagi min-gi jaode gi jo familia ne otho nikop tuo mar kansa en familia achiel ma ok tin ji abich nigi tuo mar kansa ng'eny gi osetho nikop tuo mar kansa aparo nation tema wacho gima pepa tema wacho ama temo ng'iso jo Kenya ama serikal en ni tuo mar kansa sani ng'eny tuo mar kansa chal ka gima kila ng'ato nigi kansa unless isebedo screen binge no kin go lakini chal ka gima tuo mar kansa otero ji mang'eny to dwa ka serikal otemo kelo rieko mar konyo jo Kenya sana sana jok maonge gi yuto kop kineno iye ka neno chal ka gima nitie ji mang'eny madwaro thieth mar kansa e Kenyatta Hospital to nyocha gikwamo nikop system ne ok ti koro ka gik ma kamanya nyalo timre ka idhi e osiptal mondo othiedhi tuo moro amora kata ka en kansa la kichopo kanyo ting'isi ni system ok ti ama thieth ok inyal yudo nikop system ok ti en gima lich en gima serikal dwa kong'iyo kop king'iyo katiba yore mag thieth gi mokwongo ma serikal timo ne dhano ma kawaida ama citizen moro amora mondo kila ng'ato kodhi osiptal to yudo thieth lakini ka thieth no onge kansa dhi medo nego ji mang'eny tuoche moko be dhi medo nego ji mang'eny ka wadhi osiptal to onge huduma ama thieth mwayudo e kuonde thieth kaka Kenyatta Hospital to wach makamano chal mar wach makamano nyakwar Mgajwang' ite mar 2 Daily Nation bende omika kanitiere ka bende wacho ni cancer is the third leading cause of death in Kenya bang tuoche moko mag infectious mago ma samoro nyalo game yamo kanyakla kod cardiovascular diseases cardiovascular gin kaka tuoche manyalo mako chuny adundo e yore mamoko ineno kanyo namba 3 to en wach moro malit nikech entiere causes gi risks e kinde mamoko wacho ni 29,317 mage jok matho nikop kansa
higa ka higa kaluwore gi report mar World Health Organization survey mane gitimo higa mar 2022 kansa nego ji mang'eny kop ka koro mae official data mae gima the World Health Organization osetimo nitie jok mang'eny man tuo mar kansa ama thon kop tuo mar kansa kata ka sirkal ok ong'eyo ni gin gi tuo mar kansa labda kata jogo be ok ong'eyo ni gin gi tuo mar kansa kop ne gionge nyalo mar dhi osiptal ama gionge teko mar mondo gimany thieth mondo ng'is gin to ang'o ma tuo gi ama ang'o ma gin go machando gi matiende ni kansa nyalo bedo nego ji mang'eny molo kata gimondike e oboke mar Daily Nation. To wach machielo mabende naneno ka ochako mipeka to wach mar Hussein Majan Inwasilose mano kaluwore koda wuok mar Nyakorom Gajwang' e duol mochung' ne weche mag yiero pachoka manyaka sani noseket kanyo Moses Nkuli e yor kojolo. Koro apa ne wamula nena matin nikech aneno ko omiepek e ite mano mar 4 gi mano mar 5. Mana kaka tema wacho cha jogo wacho ni yore mag tenda yore mag chiwo biashara e IBC ema chal kage manokelo ni Hussein Marjan midhiero e IBC kop gi wacho ni Marjan no extend ama no medo ndalo mar contract mane IBC no nego gi company miluongo ni the Kenya Integrated Electronics Management System contract mane bedo supplied gi Smartmatic main company moro ma ok piny ma oko no medo contract ni ka jo chalagi mane commissioners kia to meeting no bedo ne ok bedo attended go media kaka oboke ni wacho chalagi magin mana weche mag luongo tender wars weche mag ngamo nego ben IBC miyo tich mar supply gimoro ngamo idhi mi tich mar supply technology ngamo idhi mi tich mar supply legal services aparo ne en weche mag yuarok yore mag tenda ama yore mag yudo ohala i IBC ka wang'iyo yiero mahiga manyien. Wach maka Nyakorom Gajwang' ibiro bedo kisomo kanyo e ite mar 4 gi mano mar 5 lakini mane mabende nomako wang'i kanyo nitiere wach Nyakorom Gajwang' e ite mar 10 change of guard wang'eni duol mar LSK yiero gichomo yiero mano mar yiero ker mar gi mabende biro bedo kaka kar Faith Odhiambo loso ka Nyakorom Gajwang' ka bende okwayo hawi maber ne jal mabende biro bedo kaka okoma kamano nikech en bende nodonje kinde mabende nantiere liet e kinde ng'anyo mago mag rowere pachoka sani owacho ni jal mabende biro bedo kaka kare kaka ker mar LSK en bende yiero maduong' ochome. Aparo nitie ndalo mar mane kero yiero Faith mondo bede duol mar jok madhi timo ng'iyo kaka inyalo chul jok mane umian kop yore mag maandamano ama yore mag excesses mag police to jo Kenya sana mantie social media nogoye kabisa kawacho ni ikawo tich momiyo ker to ker mosego bedo ka serikal maker mosebedo ka chando jo Kenya koro yie tich mare bang'e to Faith nowuok e tijno no resign kowuok e komiti mane ker temo keto piny mondo ok tem chulo jo Kenya mano umia gi yore mag maandamano mag polis wacho ni gino nomiya teko kabisa kaka na jo Kenya otemo chandi e social media nomiya teko kabisa lakini kata kamano jogi wuoyo gi gik mang'eny about LSK mono bana jok success radhi timo yore makamano ma ng'en maber ka lawyer sama wakili osomonento osebedo kotiyo nadi ei kaka jatelo mar Law Society of Kenya chako na yiero higa mokalo. Wang'ini jochung' mopogore bende osebedo ka wuok Nyakorom Gajwang'. Taparo ni yiero mar LSK ni bende aparo ni en ga human interest nikech ing'eni en komiti nyadichiel kiwene jowadu ok en kominuorie. No kokinuorie. Nikech akende kadina bende ginuore samoro moko kuom gidina pod ochunje telo nyaka sani kata kamano aneno ka campaigns magi bende ok yot. Campaigns magi ng'eni gin mana kombe mag siasa opek. Kop IBC be madhi timo yiero gini. En IBC magi jatiyo go mondo tim yiero yo makare. En campaigns mapek Nyakorom Gajwang' moko kuom jochung' moko bende wasebedo godo kuonde gi Nyakorom Gajwang' warito neno kaka yiero margi ibiro bed ka itimo. En yiero mabende ibiro bed ka itimo e dwene. Aparo ni nitiere wach mabende nomi pek kaendi weche motenre kod somo. Ntiere kaka moko kuom jopuonje mantiere gwenge mag North Eastern dwaro ga mar mondo mitemnegi transfer ite mar 7 ahinya paro ni en chakruok mano mar dwene nwaneno kanyo japuonj manonegi kanyakla kod chief mabed none kod joma unde gwenge mago mag North Eastern sani ondike kanyo e ite mar 7 gazeti mar Daily Nation teachers demand transfers from North Eastern schools sana gin jopuonje ma ok nonyuol kono gin natives ma
ma North Eastern. Giwacho ni nitie mibadhi ama nitie chandruok ma gikale kono kaluwore gi kar tich margi, working environment wacho ni ok ber, yore mag security mag arita kwe gi yore tu mag seclusion ama yore ma yudo ka jogi wacho ni okun jogo koro nitie gik mang'eny ma kale koro gitemo kwayo employer gi Teacher Service Commission mondo gol gi kocha okel gi kon gi, lakini magi mosebedo kadhi mbele kuom ndalo mang'eny kop nitie ndalo moro kanyo mane Al-Shabaab gojo jo makono yo mang'eny sana jok mok gin Somalia ama jok mok gin Islams. Koro jopuonje ne temo wacho mondo gol gi kocha, lakini TSC ne wacho ni nyaka kin ja Kenya nyaka iti kila kona ma Kenya, ongeno koni korwa koni kor gi joka. Kata kamano nitie jotelo mawuok area no mosetemo dwaro ni TSC mondo otem ama serikal mondo otem train jok mawuok kono kaka jopuonje mondo oketgi kor makoro ng'ato kik ywag na jogi chandan kop okaja koni. Lakini mano pok otimre kabisa emomiyo jopuonje moa kuonde mamoko pod itero North Eastern mondo okony nyithindo makono yore mag somo. To wach machielo momi peke ite mar abiriyo piny Kenya kor Gajwang' bende en nonro ma bende notima ne nyithindo ma bende nolalo ngimagi e masira mar mach ne kor Gajwang'. Kinyalo paro masira mar mach manochimore e dwe mar 9 higa mar 2024 e skul mano mar yawuoyi mar Hillside Academy. Nyaka sani kaluwore kod postmortem ma bende notim, bero kanotim nyakor Gajwang' ma bende ang'eni nyithindo ma kamago thothgi noseikgi. Nitiere pathologist Dr. Grace Atieno wacho ni thothgi nowang' kod burns. Moko nowang' dendgi te 100%, onge gima nodong'. Moko nowang' almost mok tin hata malo 74 dendgi nowang', matin almost dendgi te nowang'. Moko ne iwacho ni obwongogi ama brains gi nobedo destroyed gi fire. Matin kata kapo ni ngima lakini gionge gin jok ma okoro gin sawa kaka dhano onego bed nitie. Gik moko kaka lungs, liver, kidney, chuny gi te mago ne obedo affected ne kop mach. Ma story malit kabisa. Ka nyithindo matindo ma gimosekoso onge ama gikia gima ne dhi mbele nyalo yudo midhiero makama e school kama paro ni nyalo bedo kama ber secure ama kama nyalo bedo ni kama onego bed nitie arita kwe maber ma nyithindo ok nyal chandre, lakini nyithindo 21 notho e mach. En sigana ma wach moro malit ahinya ka bende wacho ni skunde nego bed is the safest place kama nyathi odake maonge kibaji moro amora ma bende janyuol samoro nyalo bedo godo. En wach moro malit ma nyaka beda nyaka dong nyaka karapar nyaka chieng' nyakor Gajwang'. Aparo ni wachika gazete ite mano mar 13 gi wach ni mogik Julius nikech anno ka dakikos kada bich tok saa achiel mano mar okinyi. Ondike ODM fires back at Uhuru over changes in Azimio. Nano barua mabene nondiki kanyo kod data chenro mano mar ODM. Odwaro ng'wan gisandiko ne Register of Political Parties ka giwacho ni changes ama lokruok manyocha Uhuru timo Azimio gin gikia kendo koluwo pend chik kaka ne gisign agreement coalition agreement Azimio Coalition Political Party. Wakian registered wacho nango ngeno onyalo migi duoko kanto ker machon noluwo chik osenyo koluwo chik gi changes sama lokruok manyocha timo machiel kuom gin en keto Kalonzo Musyoka kaka party leader mar Azimio kaka okar Raila Odinga ma mosenindo. Joachim mogik Julius. Aparo ni wasom sigana siasa nitie kama ber, lakini aparo ni tuoche gik moko kaka kansa en gima nyalo mako kila ng'ato moro amora. Gik moko kaka yore mag somo ma pesa mag somo lale yo moro ma moko ne kare ni ng'ato kelo nyithindo maonge to then serikal golo pesa ma ok gik moko beyo. Aparo serikal dwako temo ng'iyo to yore mag skul, yore mag thieth, yore ma Kenya ma kawaida chandre gocha mondo kila ng'ato bed ka ng'iyo ni to ka tuo ka dhi e osiptal ta dhi yudo thieth yo maber. Ka nyathina odhi e skul adhi yudo somo yo maber. Ka nyathina tero skul onge kibach madhi goyo nyathina nyalo wang', nyalo tho, nyalo onge arita kwe skul maber. Aparo no mana gima temo wuok kama mana gima oboke ma kawuono otemo golo. Kata kamano ng'en kawuono pod en Teacher Beach wadhi luwo sigana mopogore ang'en ker pontie yore mag Coast koni koluwo story mag ama weche mag Nyota program momiyo temo miyo vijana pesa mar chako biashara
Ang'en makago mamoko wadhi temo luwo odiochieng' ma kawuono kendo kiny nwasome oboke ma kiny. Mana kamano Julius Aguni rumone nyako mondo nonro mar gazet okinyi makawuono. Ne kon ngo joma na Julius Otieno mabende nwanono godo gazet jafwambo mabende nwanono godo gazet okinyi makawuono dakika oseringo 8 osekadho tok saa 1 mano mar okinyi yeno mar mondo mwamake gi kanya kwa Mgajwang mar mondo mi wadonje twake chenro mano mar okinyi okinyi makawuono wagoyo mbaka kanya kwa Mgajwang kaluwore kod gimomiyo nyochuno mar mondo mi wuoga idhi mar mondo mi chiw pachi kaluwore kod chenro mopogore opogore ma bende sirikal timo kapok okadhgi. Gisana ka yo matin kik dhi mabor.